Ramogi winjo kaka jogo ma oteno Gachagua loso I wach mar ni onge kod sigu moro amora. Jatend migao ma ochung' ne weche ma kit chuech, somo to kod dongruok mar rowere e kaunti ma Migori Ramogi okwayo riwruoge ma ok mag piny owacho ma kedo kod lokruok mar chal kor lwasi e kaunti ma Migori mondo nywand joma mine e chenro mag kedo kod lokruok chal kor lwasi. Robi wacho ni piny owacho ma Migori osetemo nywando mine e chenro mag kedo kod lokruok chal kor lwasi, kata kamano nok mar omenda pod miyo ok ginyal nywando mine moromo. Owacho ni ka okalo kuom chike ma nywando mine e kedo kod lokruok chal kor lwasi e kaunti ma Migori ma bende oselosi, gidhi neno kaka ginyalo manyo omenda mar siro mine mondo kony e kedo kod lokruok chal kor lwasi. Engaged women occasionally, especially in the tree planting. We also have women who are not only in tree planting, but they are working towards kilimo pesa, where they are dealing with the planting of different types of fruits, knowing that okay, the fruits will be there, they'll be able. It is like an economic activity. We also have women and PWDs who have participated in school programs, where we have the youths, the students, partnering with the department and also having women groups joining them as they work on orchards. So many women have also come up with the tree nurseries. So from the tree nurseries, because they cannot consume all of it, they also happen to sell during the rainy season to different partners and buyers, and they participate indirectly also in curbing the effects of climate.